neno nikech kalure gi jopiny neno ni nitie jok moko monego bed ni tieko wechegi magin go e doho mondo giyud thuolo maber mar tiyo ni jopiny nikech komi tij minister tij sirikal ok en tich mayot to ka in seche duto te idich mana gi weche ni e doho kono mano nyalo njao kaka itiyo gi kaka ipango tich koro ing'eni teko gi duto omi od bura koro jo od bura ema bo winjo jogi to gibo ng'iyo weche magin gogo to gibo nyalo timo tijni koso ok nyal timo tijni nikech ok ochuno ni nyaka gikal gi kata bed ni gionge weche gionge buche e doho kuro pod onge gima ochuno od bura ni nyaka gikal jogi jo od bura pod nyalo bet ging'e ni ng'at momiwa minister mar finance ni ng'ani gino kowinj kata matin kata bed ni en gi degree mang'eny kamaga gino ok donjne jo od bura pod nyalo ng'ado ni mae to ok wakadh mae ok wakadh moro ni to wakadho mae ok wakadh mano teko magin go lakini wach mane wawacho luoro mosebetie en ni kalure gi kaka executive osebet ka tiyo gi od bura nenre ni